Un kaka jokanyo mag jo Kenya Kwanza, un uyie gi report ni? Mokwongo ripodni nasenyisi ni ripodni ok otimo dwach jopiny, otimo dwach jotelo. Omiyo udagie koso yie. Tiwinjo kosiepe nowacho ni problem mantie ka en gowi. Gowi ni emonego watimne gima kisungu luongo ni analysis. Nitiere bedo gi gowi, nitie kawo gowi, nitie yudo gowi. Weche adi? Bedo gi gowi en kaka koro ne President William Ruto tieko mata oketo piny tinyise ni wan gi gowi mar 10 trillion. Mano bedo gi gowi. Kawo gowi en dhi wacho ni koro wadwa ni umiwa pesa ma kama watim go kama. Kato nitie yudo gowi. Yudo gowi, sirikal mora mora nyaka yud gowi. Nikech gik mang'eny ma sirikal ing'iewo on credit. Is apply tibichuli. Is apply tibichuli. Kata mana ma internationally. Koro mano nyaka sirikal yud gowi. To Kenya ka joma report weche wacho ganiya ni gowi nyicha en 10 trillion sani koro en 11. Ok gidwa nyisi ni moko a interest, ok gidwa nyisi ni moko bedo e yudo gowi. Jopiny to kawo ni sirikal odhi olo gowi. To kendo gowi man Kenya ka nyaka waket squarely e mesa mar gimiluongo na Azimio ni. Ang'o momiyo? E thuolo mane gowi ni omedrego kabisa. En thuolo moa 2017 to 2022. Esa Azimio nowe wachne mar bedo jaket sirikal tesre. Modhi e bed gi sirikal. Koro gowi medore to gipamo. Gowi medore to giluongore ni brother. Gowi medore to giwuotho together. Gowi medore to nyaka joma nie bunge ma minority monego ping medruok mar gowi pamo kode nikech kanye ma mok giaye. Koro sechopo kama koro wachopo 2022 muasia e yiero, koro wachako neno ni gowi nitie. Koro wachako kosoa sirikal matiyo sano ni to gowi gi ng'eny kama nang'o. Sirikal nigi gowi nikech koro ging'e ni wuon sirikal koro olokore. To ing'e ni ki jirandi oli gowi to kodi ni gopani kokechula tabiro uso puothini. Ing'e ni ok dibede ot ni chamo ring'o to gowi ni go oko mibiro us puothi galot gi ring'o michame iye gote. Nyaki tem matek mondi twe okanda, mondi deri, mondi chul gowi ni, mondi thuolo mabiro ibed huru makoro kiluor kiwinjo ka jirandi duongo dhot. To ka en kamano Odoyo Owidi, dwe mar adek ma